Wadhi nonro mar report mar Infotrack. Lipod Infotrack yango ni duond bura mar ODM duond bura mani kod mbima malo imbo mar Kenya kiluo kod UDA ka jatend piny Kenya William Ruto jatelo ma jodak makono bendo yango kaka ng'atno maginyalo yiero e kom ma jatend piny Atamalo 25 kiluo kod Laktar Fred Matiang'i. Report mar Infotrack bende oyango ni George Natembeya en achiel kuom jotelo mag imbo ma Kenya mani kod mbima malo mogik e gwenge makono kod Atamalo 50. Cynthia Onyango miwaler. E lipot mar Infotrack ma okawo pach ji makwan giromo 600 e gwenge ma imbo mar Kenya oketo ayanga chal mar paro e weche siasa kod moko kuom chenro ma jodak e gwenge makono yango kaka mago magidwaro ni sirikal oketi opara manyime ne dongruok margi. Kaluwore kod Infotrack, duond buch ODM ni kod mbii mochung'ing e imbo mar Kenya kod Atamalo 25 ka duond buch UDA luwe kod Atamalo 20 ka DCP kod Ford Kenya luwogi kod Atamalo 7 kod 4 kaka giluore no. Lipodno bende omenyo moko kuom jotelo ma jodak ma imbo mar Kenya lero ni ginyalo yiero kaka jatend piny ponono tim yiero kawuono. Nonro margi yango ni jatend piny William Ruto telo kod Atamalo 25, Fred Matiang'i luwe kod Atamalo 15 ka George Natembeya luwogi kod Atamalo 13. Kaluwore kod Infotrack, jodak ma imbo mar Kenya olony kod George Natembeya kaka jatelo mani kod mbima malo kendo ni kod nyalo mar tayo chenro mag siasa e gwenge makono kod Atamalo 50. Musalia Mudavadi ni kod Atamalo 32, jagoro mar duond buch ODM Edwin Sifuna luwe machiegni kod Atamalo 31 ka jotelo mamoko magin Moses Wetangula ni kod Atamalo 29 ka Wycliffe Oparanya ni kod Atamalo 14. Lipodno lero ni kaluwore kod oganda Jo-Abaluya e ywaruok mar Kingpin kod Queenpin, George Natembeya otelo kod Atamalo 36, Musalia Mudavadi kod Atamalo 18, Moses Masika Wetangula kod Atamalo 14, Wycliffe Oparanya kod Atamalo 8 ka Edwin Sifuna limbo machiegni kod Atamalo 5. Atamalo 35 mar oganda Jo-Abaluya bende olero ni gisiro jotelo maketo sirikal tesri. Atamalo 26 siro sirikal, Atamalo 24 dwaro winjruok manyien e kindgi kod jotelo mantie sirikal eka gisirgi lwedo ka Atamalo 9 nyiso chung' margi giwegi. Infotrack wacho ni oganda Abaluya dwaro ni bera peini duok chien pek mar ngima, ber chirni mag mwandu mawuok e puothe, chier kembe sukari, ber chenro mag thieth, jiwo arita kod chenro mag somo e gwenge makono, dwaro magikwayo sirikal mondo ketie maino. Cost of living at 17% as an issue. Market for agricultural produce 12%. Revival of the sugar industry at 11%. Healthcare services 10%. Youth employment 9%. Education and TVET institutions 9%. Devolution funding 5%. Security 3%. And only 3% said they were not sure. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.